Kato selenge wachuno mapenzi nyalodongo Amusu mambo ya wudindiwa Kanyako selenge wachuno mapenzi wudinegi Iranyano selengo wachuno mapenzi Fire Jeff Unatanga The magic touch Papati Dance like a boss Because you are the boss. You are the boss. Stop judging the choice. You don't know the reason. Unyaranga. Yomane pingo nyomolo. Yomane pingo nyomolo. Angel Bahati. Yomane jaro nyomolo. Nyakachi. Yomane jaro nyomolo. Sani korwa konangane Sani korwa konangane Owinyo dungone Sani kowinyo dungone In love nini ichiwo gi condition Ni koko minu to kier back Koko weteni okier back Wakati umana gima jo chien be moro godo len Ok gimi morgo Tigi mic na pole Dongana mor kode already kora joma ni chien bende ka mor kode to dhi bet kod easy time because anade Papati chon ni ber Asekethra Tinde Siem negi pacho Papati ni enwa kelo Anyway Siem negi pacho En part 2 mar nyomolo kose Naneno ka ji ohero nyomolo ahinya Koro ne aketo mana flavor matin ma tayo nyomole koni Siem negi pacho ben vibe yore en ngoma kien Yes ngata Okay, an extension mar macha No Okay Yes yata Uko kadi? Kabisa Naneno ka pado moro bichaki muojo kanyo endo Aparo ni Belo moro moch ka endi Papati Love chapi ahinya Kose nango Kechingeni Once intie limelight ime bende nyaka watime beloni achiel ariyo adek moko. Hera tiri nade gi seche gi. Seche moko nitie posts moko mikete social media ma nyalo buogo ng'ato. Yes. So far Len account mag social media kopogre gi Instagram kod TikTok gi X moko gi wan gi sudo account sana moko mame post ik mabuoga. Okay. Mano but adier to eraro pok achomra godo kaneko kelo na pod gi sani. Okay. Yani en mana teach. Ok apar kata ng'ato penja sani ni adeta to aonge duoko. Okay. Gimang'e tiyo an Papati. Ang'e dala gi jonyuol. Kamano mapenzi labda baadaye. Okay. Nochapa chin kanyo mimbi neno ibelo ni mipenja no. Koro nawe matin mondo wago tich. Okay. Gima nokelo ata. Ipango nango 2026. 2026 so far. Okapani ane msanii mose meet songs nyaka ne iga chakre to pod an madhi medi. Nyaka iga ni room. Yeah. In success na kazi after kazi. Yes. Yeah. Madhi maber? Eona no ang'eno dhi maber. Okay. Yes. Anyway, indisori maratari. Koko anto to nyaka penji Papati ni leo kanye in kawuono. We kora penji ane. Kano Ileo kanye. Mafanso serito kama ng'eny kipenjo where ipenjo ni Papati ere. Kata duoko ema where were you? Jam moro ni tiende ka. Okay. Makwa matin but wabo upgrade next time. Okay. Yes. Sawa. You're looking too nice with Friday. Ngauru aki? Awuon. Okay. You're also your own designer. Yeah. Bang sim negi pacho ipango ni idwa mucho no amane nikech wachal ni higani idwa ni hit after hit, idwa ni gol hit after hit. And we released 20th longo ni Bahati. Yes. So far was a shoot 1 week ago. Pod waloso sets moko mone go shoot Nairobi wadhi tieko. Idwa gole chuth gi video mare.
Enyaka anakia golodio. Kia sana sijui kabisa. Bera yego. Nikech thum moro migolo to aneno kaka video ne benitie kanyo. Asante sana. Congratulations. Ne tich maber mi timo mar golo no thumbe mamit. Na neno ka nyomolo nen thum mar itemo kono ngato ni kata itemo kono nyako ni kata kiyudo message. Tirucho. Papati ipuonjo ji go pap doge. Dengeni lure gi sama ji dware ngoma. Ki sama ji dwaro ngoma mar vibe, sama ji dwaro puonj. Ji ok nyal ngato ok nyal yudo kuyo to inko kinege gi ngoma mamore. Nyaka dhine mana kako dhi. E mood ka mood. Ya koro ngoma hapa ni sofa nyaka Nyasaye telna machak thumani. An gi thum minyal tuge church, minyal tuko inange. An godo te ya. Imiyo ngato gimo dwaro. Tija kaka msani. Atiyo ya. Yes. Anyway, Papati itimo tich maber lakini bende ntie stemo competition bedlachi kai ground kaidi ntie jok moko mine wasere no ka bende sauti gi kadribu dwa chal gi mari in kaka Papati igani adier ang'o midwa timo mopogore nikech ma fans bende ntie kaidi waneno ma biro gi duol machal ka Papati wacho ko penyo ni to dibede ni un related gi Papati. Korambe kawuono ayudo jomoko machal koda. Chiemo na biro mokwongo no machal ga gi Prince Inda. Yes. Ngato be kobiro chal ga bonge manyalo wacho anapani tich maber. Yes. Nyalo bedo related. Anya tiyo tich maber to ngato tiyo inyal pim gi mara kata ka tiyo maber inyal pim gi mare. Mano e gima nyalo wacho according to joma biro. Igani gikate nyien pokaneno ka thum ntie thuma man sema dier gi joge. Kata babo hotel nyaka winje ka ngato pamo kanyo. Nyaka wapam. Nyaka na jawa chaki poka winjo ngamo timo gimoro ene. Live performance bi penyo ni Nairobi ka itimo live performance kanyo. Kawuono wan game changer la Kisama. Kinyi wan Mlolongo, Las Vegas. On Sunday wan Kagundo Road bende ne jowa makono. Wan tie Nairobi do mara uchel te. Nyaka room. Mashabiki magwadhi yudo no se post calendar mar 1 month tour ahead kapok no abiro. Ko wadhi moro jowa makoni. Tich matimo pogre kendo mit kaka unene kaka winje radio ne kaka otimre live. Okay. Yes. Kawa tieko. Yes. Waneno kawa sani madongo besani koro ngato loso show mare. Yeah. Ngato machielo lungo mare ni experience, ngato machielo lungo mare Papati be nigi plan machal kamano ni soon be wadwa neno Papati ko kelo nwa gimoro ma riwo wasani mang'eny ma performance stage achiel. Asante sana DJ Kolo. Wan gi gik mokariyo mabiro. So far sani wan gi studio marwa madhi biro gi wasaniwa gi nyengo brand marwa madhi biro kaka Zawadi Records madhi biro gi wasaniwa through mano wan gi milongo ni Sigandi Janam no watime last year no feature msani manyako no feature Edayon no feature Gabiro mtu necessary Dongo Swag Tony Nyadundo na team jo venture Kondele maybe wanyaloso maduong igani dumara bor nkech wasechako loso plan en gima dwaro chak gi resources gi sponsors koro wanyaloso moro igani obro feature other artists koro en iluongo ni Sigandi Janam en gima apano nyalo explain culture and the kind of a genre mwatimo mitmara tari wagwero kamano kuom yudo thuolo mar bedo kaendi Papati kawatie ko parne gi kata ging'eyo kaka yudi mbui ng'eni Papati ng'enyo ko ka sana Facebook kata kawuono aneno kitag account ma fake. Is it? Account mara ilongo ni Papati Wanyarongo niko na blue tick. Ne an account moro mano bedo band ilikuwa na 245k. Tuwachako manyien. Mwasechako sani osechopo 206. Any leading accounts gote 10 en gi blue tick. Koro kanya pani ujumbe ni ko biro 10 transparent kendo wanyalo wuoyo but koro anti other pseudo accounts be matemo compete Facebook ukichudo sana. Yes. Jimanyo chak sana. Akisodo ni Papati ni nyinge makori chamego. Kimanyo Papati to giriedo kanyo but mara 206,000 followers. Then ibodo ka account nano kende madhi live. Kori bongio. Kono no kende and verified. Kora gombo konyo mashabiki mago mag Facebook, TikTok, Instagram puden mana Papati KE. Papati KE. All right. Ero kama na nyaka ngejwanga. Hapani wadwa manatieke gikanyo kan ngejwanga kalule gisa wadwa medo mang'enya enya nikech wabro loro ne joma mokoko kech news bedo donjo kaindi magagi kacha anadugo kaindi sangwan nyaka ngejwanga okelo ni chero mara Mugi Night Disco ni koloko instrumental tunakutana hapa sana. Anlunga ni Lin Ramuginya Nyakach kawono Friday angeni members de osema moke oliel ting pachi full kaka nyathi manyako tinge pesa ni moro matin to make sure ni wuotho ka in gi chaja jacket ni moro gikumidhiye ibede gi kifungu nyaka kendo kinye thum dag moro orich masani.